Me melanklava, emrin tënd kur s'ura n'goja, dritën tënde për herë të parë pava. Zemra fort filloi të vëllzoja, sa dëgjoj për ty o Muhammed. Esselamu alejke ya Rasul Allah. Esselamu alejke habibi ya Nabi Allah. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبينا الكريم ما بعد. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom telonwa ma kendo kuom duogo romo odiochieng' maber, odiochieng' mogwedhi, odiochieng' midendo gi dho Arab ni Yaumul Jumaa, odiochieng' chokruok mar oganda mag jo-Islam ka gidhi pako Ruoth Nyasaye ma Nyasach piny gi polo. Kawuono wabiro wuoyo ewi mawaidha mane wawuoyo ewi mokadho, ne wawuoyo ewi ng'eyo Ruoth Nyasaye. Pod wadhi mbele gi ng'eyo Ruoth Nyasaye, nikech gima duong' moloyo e wang' piny kar ka en mana ni ji onego bed ni ng'eyo Ruoth Nyasaye. Ka ng'ato odak e wang' piny ka kong'eyo Ruoth Nyasaye to ber maloyo gimoro amora. Ok onego bed ni idak e piny to ok ing'eyo Ruoth Nyasaye chieng' mochweyi e wang' piny kar ka kata milamo. I'lam arshadaka Allahu li ta'atihi anna hanifata millata Ibrahima. Onego bed ni ing'eyo ni Ruoth Nyasaye osechiki e yo maler kendo miyi gweth mang'eny gi chik maduong' ni nyaka to iluw kaka en owuon odwaro. Kendo onego bed ni ing'eyo ni mila kata mila mar Ibrahim, chike mag jaote Ibrahim, ni ma jaote Ibrahim nobiro godo e wang' piny kar ka, nikech Ibrahim en wuon yie maduong', jaote janabi ma en wuon yie, kendo en wuon joote duto ma Ruoth Nyasaye nooro e wang' piny kar kae. Chik manobiro godo ne wacho ni an ta'budu Allah wahdahu, ni ka ji nie wang' piny kar ka, ji olam Ruoth Nyasaye achiel kende, mukhlisan lahu dina, kendo ka ji oyango ni Ruoth Nyasaye din mamare. Wa bidhalika amara Allahu jami'a an-nas. Ewi wachno e Ruoth Nyasaye miyowa kaka chik e ji duto te wang' piny kar ka, oketnegi chik ni nyaka gilam Ruoth Nyasaye achiel kendo giyangne din achiel mamare kaka en Ruoth Nyasaye. Wa khalaqahum laha, kendo e wachno miyo Ruoth Nyasaye ochweyo oganda mag ji e wang' piny kar ka. Mano e gimomiyo ochweyowa wang' piny kar ka, mondo mi walam Ruoth Nyasaye gi ratiro. Ma mano emomiyo ka jogo malamo Ruoth Nyasaye kaachiel gi jogo mok lam Ruoth Nyasaye ok osebedo koherore. Winjo ka jogo malamo Ruoth Nyasaye osebedo ka ok ohero jogo mok lam Ruoth Nyasaye achiel, nikech ok ginyal bedo achiel, nikech nitie jogo malamo nyiseche mang'eny, nitie jogo malamo Ruoth Nyasaye achiel. Koro osiep ma ginyalo mako e kindgi en mana ni kopo ni ginyalo bedo ni gibet kamoro achiel, to gimako osiep mar puonjruok lamo Ruoth Nyasaye mar adiera kendo bedo mabor gi Ruoth Nyasaye mok mar adiera. Ma Ruoth Nyasaye wacho e buk mar Quran, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulah. Ok inyal yudo jogo ma yie gi Ruoth Nyasaye en achiel kende komako osiep gi jogo ma lamo nyiseche ma kayiem kanono. Mak mana ni ka gimako osiep to iniyud ka jogi luongore mondo mi ong'e adier mar Ruoth Nyasaye kendo gibed achiel kuom jogo malamo Ruoth Nyasaye gi ratiro maber. Gibiro bedo kamoro achiel kanyakla e seche ma gipuonjore e wi Ruoth Nyasaye gi ng'eyo Ruoth Nyasaye maratiro. Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Quran, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ok nachweyo oganda mag joka jinde ni mondo mi obed e wang' piny kaka tugo, kata oganda mag joka dhano mondo gibed e wang' piny kaka gilamo, ka gitiyo tijegi, gibedo gi mwandu, gitimo gik ma gidwaro, to ok gilama. Bal nachwegi mondo mi gilama, yuwahiduni, mondo mi gilama. Yabudun yuwahiduni. Ruoth Nyasaye wacho ni yabudun yuwahiduni, mondo mi giketa gilama an achiel kenda. Ruoth Nyasaye nochweyowa mondo mi walame en Ruoth Nyasaye kende. Ok ochweyowa mondo mi walam kidi, ok ochweyowa mondo walam joote, Ok ochweyowa mondo mi walam nam, kata walam gode, kata walam kwerewa, bali ochweyowa mondo mi walame en owuon Ruoth Nyasaye achiel kende. Ma kiyudo jalno malamo nyiseche adek, kata nyiseche ariyo, nyiseche ang'wen, nyiseche apar, mano jal ma ok oseng'eyo yo milame Ruoth Nyasaye, bali en achiel kuom jogo miluongo ni washirikina. Wa adhamu ma amara Allahu bihi tauhida. Gik ma gino maduong' sana kata chik maduong' sana ma Ruoth Nyasaye oketowa ni nyaka to waluw kendo ketwa kaka chuno e wiwa en tauhid. Wa huwa ifradullahi bil ibada. Tauhid ni en lamo Ruoth Nyasaye achiel kende, yani lembi duto te iter kuom Ruoth Nyasaye achiel. Wa adamu ma naha anhu shirku. Kendo gino maduong' ma Ruoth Nyasaye odagi ni kik watim wan joko chwech mage wang' piny kar ka, huwa an huwa en shirki, en ushirikina. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Shirki ni en lamo Ruoth Nyasaye gi Nyasaye moro. Lamo Ruoth Nyasaye gi gi yien. Riwo Ruoth Nyasaye gi janabi mooro. Riwo Ruoth Nyasaye gi got moro. Riwo Ruoth Nyasaye gi dhiang'. Riwo Ruoth Nyasaye gi Muhammad. Riwo Ruoth Nyasaye gi Yesu, ma iluongo ni shirki. Ruoth Nyasaye ok nyal riw gi jaote ma mare, en cheo ma mare imiye kaka Ruoth Nyasache, kaka Ruoth Nyasaye. En ok inyal kawo cheo ma mare to iriwo gi cheo ma dhano mochweyo, mooro wang' piny kaka kata obed janabi, janabi cheo ma mare ok nyal chopo kuom cheo ma Ruoth Nyasaye. Koro omiyo wadwa ja Islam kamoro miwinja, walam Ruoth Nyasaye achiel kende ma kik walam Muhammad kata kik walam Yesu, nikech gi jogi gin chwech mag Ruoth Nyasaye kendo gin joote mag Ruoth Nyasaye. Kwadwa kwayo wakwa Ruoth Nyasaye, kwadwa lamo to walam Ruoth Nyasaye. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili ranyisi manyiso watie wachni en wach mowuok e dho Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho niya, waabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Lamuru Ruoth Nyasaye achiel kende ma kik uriwe gi nyiseche mamoko. Kik uriwe gi yien, kik uriwe gi jonabi, kik uriwe gi joote, kik uriwe gi jomoko mopogore. Lame uru en owuon. Iyudo ka kawuono ng'ato dwa kwayo Ruoth Nyasaye ng'uono, to chopo odhi kuom jatich Ruoth Nyasaye, ni jatich Ruoth Nyasaye akwayi mondo mi ing'uonna, an natimo richo, an oywak ne dhano wadgi mondo mi ong'uonne. Ma en shirki. Dhano wadu ok nyal ng'uononi, ko unyalo ng'uononi mana nitie ng'uono mantie kind dhano gi dhano. Kopo ni ukosana, udhawo, uyanyoru, mano adier inyalo dhi ire mondo mi ong'uonni. Lakini kosa mari e kindi gi Ruoth Nyasachi ok onego bed ni dhi kuom dhano mondo mi dhano ema ong'uonni. Mano in achiel kuom jogo ma kata ka iliedhori ni lemo, ichal ka ng'atno mayanyo Ruoth Nyasaye, nikech isekawo cheo kata teko ma Ruoth Nyasaye miyo dhano. Dhano wadu ok nyal ng'uononi, but dhano wadu nyalo kwayoni mana ng'uono kuom Ruoth Nyasaye. Onego idhi ni bwana kwana ng'uono kuom Ruoth Nyasaye. Kaka jok machon ne dhi kuom joote, jaote kwayo ne ng'uono kuom Ruoth Nyasaye. Lakini kopo ni ikosana kode en in iwuon kindi gi en ukosana, to unyalo dhi mondo ukwaru ng'uono mondo Ruoth Nyasaye ong'uonnu bang' kusekwa ng'uono. Nikech seche ma ukosana mok uwinjoru cha, Ruoth Nyasaye bende ok rwak timbeu mabeyo. Lakini kudhi mukwaru ng'uono, Ruoth Nyasaye winjo ywak maru, Ruoth Nyasaye ng'uononu richo musetimo. Lakini kopo ni ikosana gi Ruoth Nyasaye, ikoso ne Ruoth Nyasaye, itimo richo momaki e kindi gi Ruoth Nyasaye, ok oyieni dhi igo chongi e mbele dhano wadu ni mondo mi ong'uonni. Mano in ng'at matimo shirki. Ikawo dhano ka Nyasaye. Dhano ok Nyasaye, Nyasaye nitie, go chongi e mbele Ruoth Nyasaye kaachiel kachiel, tikwaye ng'uono Ruoth Nyasaye ne ng'uonni. Fa idha qila laka mal usulu thalathati allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha. Kapo ni ung'i upenje ng'ato ne nyalo penje wang'ayo ni to koro chik ma gin chike adi, chike adek mage ma Ruoth Nyasaye oketo nyaka ng'ato ka ng'ato luw. Ting'ise niya, ma'rifatul abdi rabbahu. Chike adekgi, achiel kuom chike ma moketi adekgi, achiel kuomgi en ni ila ng'ato onego bed ni ng'eyo Ruoth Nyasache. Dhano onego bed ni ng'eyo Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye. Wa dinahu, kendo dhano onego bed ni ng'eyo din ma mare molami Ruoth Nyasaye. Wa nabiyahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kendo dhano onego bed ni ng'eyo jaote mare Muhammad, kwe gweth odhi kuome. Nitie joote mang'eny e wang' piny kar ka, lakini jaote mogik ne en jaote Muhammad, kwe gweth odhi kuome. Masani wan oganda masani, jaote marwa en jaote Muhammad, ng'ato ng'ato e wang' piny kar ka jaote mare en jaote Muhammad. Obed ja Islam, obed jalno mok ja Islam, lakini jaote mogik en jaote Muhammad. Kakawo mfano ne chon ne wan gi rais miluongo ni Uhuru. Koro ka Uhuru owuok wanyalo keto ma biro donjo ma be pok ong'ere ni en ng'a, lakini wabiro keto ma biro donjo. Ma ema koro ng'ato ng'ato biro luwo ba ng'ato ng'ato biro luwo bang'e kaka rais. Ok dang' wakaw ni koro ng'ano odonjo e telo koro wakawo Uhuru ni pod jatelo. Ah, Ma jatelo osewuok mobiro bang'e ni ema koro ji luwo kaka jatelo. Koro Muhammad nobiro bang' joote duto te, koro en e jaote mar gweng' piny duto piny ngima, obed ja Islam obed ja Kristo, ng'ato ka ng'ato onego bed ni winjo puonj mare e wang' piny kar kae. Ma ng'atno makwede ni ok ong'eye, mano jalno mapok odhi matut e buge madongo mag Ruoth Nyasaye. Koro walamo Ruoth Nyasaye kendo wang'e Ruoth Nyasaye, wang'e din ma Ruoth Nyasaye dwaro, wang'e joote mag Ruoth Nyasaye kendo walam Ruoth Nyasaye gi ratiro ma en owuon odwaro. Fa idha qila laka man rabbuka, ka ng'ato openji ni Ruoth Nyasachi en ng'a? Fakul rabbi Allah, onego bed ni wacho Nyasacha en Ruoth Nyasaye, alladhi rabbani ma omchweya, wa rabba jamia alalamina biniamihi, kendo dogo chweyo piny ngima, momiyo piny ngima gweth mage. En Ruoth Nyasaye mochweya kendo mamiya gweth, kendo en Ruoth Nyasaye mochweyo piny duto te kendo mogwedho piny duto te. En mochweyo nembe, en mochweyo gode, en mochweyo puothe, en mochweyo yiende, en mochweyo gimoro amora. Kawuono kidhi e puodho idhi puro, ibolo oduma ariyo e bur kata oduma achiel e bur. Ka oti to odhi ti mabor, basto dogo golo wino. Kosegolo wino kidhi ridhe, iyudo ka osogolo cha ogolo oduma 100 200. Ishanga ni to oduma nabolo ariyo adek ni, ng'ano moketo obedo oduma 100? Ma en Ruoth Nyasaye. Kech Muhammad ok nyal keto oduma cha mabed 100. Yesu be ok nyal keto oduma cha mabed 100. Mak mana kopo ni Ruoth Nyasaye omiye teko ni tim to onyalo timo. Ki Ruoth Nyasaye kok omiye teko to ok onyal timo. Koro omiyo owadwa, Ruoth Nyasaye matimo ma en Ruoth Nyasaye monego bed ni lamo. Kawuono ichiewo, ineno ka piny olokore odiochieng' chieng' rieny. Seche moko seche moko koyo odonjo, seche moko mudho odonjo. Matimo gigi te en Ruoth Nyasaye monego bed ni lamo. Dwe ng'ama miyo dwe ringo e kor polo en Ruoth Nyasaye. Ng'ama miyo chieng' rieny en Ruoth Nyasaye. Ng'ama miyo sulwe neno en Ruoth Nyasaye. Ng'ama miyo ngima bedo en Ruoth Nyasaye. Ng'ama miyo tho bedo en Ruoth Nyasaye. En ema onego bed ni ilame. Wa huwa maabudu laysa li maabudun siwahu. En Ruoth Nyasaye monego bed ni walamo, waonge Nyasaye moro monego bed ni walamo mak mana en Ruoth Nyasaye ma wuon piny gi polo, mochweyo gimoro amora, ochweyo nembe, ochweyi kendo ochweyo an gi an gi in. Ibed ja Kristo, ibed ja Islam, Ruoth Nyasaye mochweyo en adi? En achiel monego bed ni walamo. Mak mana ng'eye mokwan wang'eye gi yore mopogore opogore. Jomoko ng'eye ni kopo ni olamo jaot ni mano koro chopo kuom Ruoth Nyasaye. Aa. Jomoko wacho ni kolamo Muhammad koro chopo kuom Nyasaye. Hapana. Ruoth Nyasaye ok lam dhano koro kichop kuome. Lame en owuon. In kaka ng'ate ugasiliana kode kaka en owuon Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye nimiyi gweth maduong' moiko ne joge mohere. Wa dalilu qawluhu lahi ta'ala, ranyisi manyiso ni Ruoth Nyasaye en Ruoth piny gi polo en ang'o? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wayudo e Quran pile ka pile jo-Islam ka lemo wacho ni bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Gi nying Ruoth Nyasaye wuon gweth duto te, gweth madongo dongo gi matindo tindo, kendo alhamdulillahi rabbil alamin, kendo ogon Ruoth Nyasaye erokamano maduong' ruodh piny gi polo. Ma en ruoth monego bed ni ng'ato ng'ato la lamo. Wa kullu man siwa Allahi alam. To gima ok en Ruoth Nyasaye en chwech. Mopogore Ruoth Nyasaye gin chwech. Ma wan duto te ma wan e wang' pinyni wan chwech. Ok wan Ruoth Nyasaye. Kochakore joote duto, kochakore Adam nyaka wan duto te wan chwech. Adam, jonabi duto te gin chwech. Yesu en chwech. Jaote Muhammad en chwech. An gi in wan chwech. Mok onego bed ni walamo dhano ma en chwech mar Ruoth Nyasaye. Walamo Ruoth Nyasaye. Kwakwayo to wakwa Ruoth Nyasaye. Kwatubu ni wakwa ng'uono kuom Ruoth Nyasaye to wakwa ng'uono kuom Ruoth Nyasaye. Ma kik wakwa ng'uono kuom dhano. Wa ana wahidu min dhalika alalam. An makoro awuoyo kar kani, gin makoro sani winja sani, wan duto te wan chwech mag Ruoth Nyasaye. Fa idha qila laka bima arafta rabbaka. Ka ng'ato openji ni ere gimomiyo ing'e Ruoth Nyasaye, ing'e gi ang'o? Ang' ranyisi mane manyiso ni ing'e Ruoth Nyasachi? Fakul bi ayatihi wa makhluqatihi. Wach ni ang'e Ruoth Nyasaye gi ranyisi mage kaachiel kod chwech mage mochweyo wang' piny kar ka. Wa min ayatihi leil wan nahar. Achiel kuom ranyisi mage madongo en otieno godiochieng'. Otieno donjo ma kata ng'ama ong'eyo onge. Otieno kodonjo iyudo ka mudho donjo, ji chako nindo, ji chako ikore mondo ji odhi e utegi ji odhi onindi. Ng'ama okelo otieno en Ruoth Nyasaye. Wanahar, odiochieng' kodonjo, ing'eyo, seche modonjo be ok ing'eyo, ipo mana odiochieng' odonjo. Ma mano, mano nyiso ni Ruoth Nyasaye ni duong'. Mano ranyisi maduong' manyiso Ruoth Nyasaye ema loso gigi. En mong'eyo kaka okadho odiochieng' madonji, kendo en mong'eyo kaka oketo odiochieng' madonji. Ma ma nyiso ranyisi maduong' ni Ruoth Nyasaye mwalamo en Nyasaye mar adiera. Washamsu wal qamaru, kendo ranyisi manyiso Ruoth Nyasaye nitie en chieng' marieny e polo, en chieng' marieny pile ka pile ma waneno ka wuotho e kor boche malo kuchocho, en mar Ruoth Nyasaye. Wal qamaru, kod kaachiel kod dwe ma ji neno ka nitie e polo malo kuchocho, en mar Ruoth Nyasaye. Wa min makhluqatihi samawati sab'a, achiel kod chwech mamage madogo chweyo kendo en ponde abiriyo. Wal ardhuna sab'i, kendo odogo chweyo puothe, yani lope abiriyo, piny abiriyo, ponde be odogo chweyo ponde abiriyo. Waman fihinna, odogo chweyo gigo mantie ei ponde abiriyo gi kaachiel gi gigo mantie ei piny abiriyo gi. Yani ponde abiriyo gi nitie chwech mochweyo oketo kanyo eko. Kendo piny abiriyo ka odogo keto gik moko abiriyo, chwech mamage ma wan kon wan pol piny ni e wan, wan chwech mag Ruoth Nyasaye. Nitie chwech mamoko mag Ruoth Nyasaye ma wan ok wane gi wengewa, ma en owuon en mong'eyo kama oketogie. Kata sani kopo ni puro, inyalo po kielo lowo kama to kudni mang'eny wuok e bwo lowo ka ringo. Koro kudni gi ipenjo ni koro ni kudni gi e. Ere kaka giwuok e bwo lowo ka giringo to kuchocho onge muya ma giyweyo. Ruoth Nyasaye ong'eyo ni gigo nitie kanyo, kendo Ruoth Nyasaye ema miyo gigo muya, Ruoth Nyasaye ema miyo gigo chiemo, Ruoth Nyasaye ema miyo gigo gimoro amora ma gitimo kanyo. Kata inyalo baro go, inyalo baro kidi moro mebe ineno ga ni en kidi kanyo. Kibaro, iyudo ka kudni moro wuok e iye to wuotho, e to kudni wuok e kidini nade? Ere kaka no survive e kidini? Ibaro kidi cha to chako wuok koringo. Ishanga ni kara kidini e, ere kaka abar kudni chako wuok e iye karingo? Ma ere kaka noyudo ngima e kidini? Mano teko mar Ruoth Nyasaye. Ma magi gik ma dhano ok nyal timo, magi gik ma chwech ok nyal timo, magi gik ma dhano moro amora ok nyal timo, obed janabi, obed malaika ok onyal timo gigi. Mak mana Ruoth Nyasaye ema nyalo timo gik machal kamagi eki. Magi achiel kuom gik manyisowa ni Ruoth Nyasaye mwalamo e Ruoth Nyasaye achiel kende. Wadalilu qawluhu ta'ala, ranyisi manyisowa ni gigo beyo wayudo e buk mar Quran. Buk mar Quran wachonwa niya, wa min ayatihi leilu wan nahar, achiel kuom ranyisi mag Ruoth Nyasaye en otieno godiochieng', wa shamsu wal qamaru, kaachiel gi dwe gi chieng'. La tasjudu lishamsi wala lilqamari, kik ulam chieng' kata kik ulam dwe, wala lilqamari, kata kik ulam dwe, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, lamu Ruoth Nyasaye ma ochweyogi, in kuntum iyahu ta'budun, kopo ni un adiera un jolam malamo Ruoth Nyasaye. Walam Ruoth Nyasaye achiel kende, ma kik walam chieng', kata kik walam dwe, kik walam dhiang', kik walam yiende, kik walam mach, kik walam dhano, kik walam jonabi, ok walam joote, walam Ruoth Nyasaye gi ratiro moikore. To yor milamo Ruoth Nyasaye en e din ma kawuono wawuoyo e din mar Islam. Wa qawluhu ta'ala, Ruoth Nyasaye dok wacho mar Qur'an niya, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh. Kendo ranyisi madong' nyiso Ruoth Nyasaye en achiel monego bed ni lamo, owachonwa buk mar Qur'an niya, inna rabbakum Allahu, adier makin Ruoth Nyasachu en Allah. Ruoth Nyasachu en Ruoth Nyasaye achiel kende, alladhi khalaqa as-samawati wal ardha, en Ruoth Nyasaye mochweyo piny gi polo fi sittati ayamin e ndalo auchiel. Thumma stawa ala al-arshi, basto obede e kom duong' mare. Yughshi al-layla an-nahara, oketo odiechieng' odonjo kendo oketo odiechieng' odonjo. Yathlubu hathithan, oluwogi pole pole, oketo giluwore pole pole ma nyaka otieno donji, odiechieng' donjo. Oketo giluwore pole pole ma otieno donjo, odiechieng' donjo. Kamano kamano. Wa shamsa wal qamara, kendo en mochweyo chieng' gi dwe. Wan nujuma, kendo en Nyasaye mochweyo sulwe, musakharati bi amrihi, sulwe maringo gi teko mare. En Ruoth Nyasaye mochweyo sulwe, kendo sulwe gi ringo gi teko mar Ruoth Nyasaye. Ala lahul khalqu wal amru, bedu kung'eyo Ruoth Nyasaye en e wuon chwech kendo en e wuon chik, gimoro amora en emotimo. Tabarakallahu rabbul alamin, en e Ruoth Nyasaye mogwedhi, Ruoth Nyasaye mogwedho piny, kendo Ruoth Nyasaye en wuon gweth kendo en wuon piny gi polo duto te. Rabbu huwa ma'bud, ma nyiso ni Ruoth Nyasaye monego bed ni lamo. Rabbu huwa ma'bud. Ruoth Nyasaye ema onego bed ni lamo. Wa dalilu qawluhu ta'ala, adiera mar nyiso wach ni Ruoth Nyasaye onego bed ni lamo. Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Quran niya, ya ayuha nnasu, e un chwech na e wang' piny kar ka, iabudu rabbakum, lamu Ruoth Nyasachu, alladhi khalaqakum, mochweyou, walladhina min qablikum, kendo en Ruoth Nyasaye manochweyo jogo manokwongo e wang' piny kar ka, la'allakum tattaqun, mondo mi ubed gi luoro maduong' kuome. Kawuono wan e wang' piny kar ka Ruoth Nyasaye mochweyowa. Nyithindo wabiro nyuolo Ruoth Nyasaye mochweyo. Ng'ama ibiro nyuol bang' kwasewuok e wang' piny Ruoth Nyasaye mochweyo. Jogo manokwongonwa ma kaka Adam gini Ruoth Nyasaye manochweyogi. Ma en e wuon pinyni gi polo. Pinyni te kachakre en emochweyo. Gimoro amora en emotimo Ruoth Nyasaye. Ma en emochweyowa kendo en emochweyo jogo manokwongonwa wang' piny kar kae. To onego walame nikech ang'o? Nikech en emochweyo piny gi polo to en emong'eyo kaka wawuotho kendo emong'eyo miyowa nyaka muya mwayweyo. Ma kata kidhi e osiptal tiywak ni Ruoth Nyasaye miya ngima. Kata kopo ni nindo otamore ni Ruoth Nyasaye miya nindo. Kata kidhi kech kae Ruoth Nyasaye miya chiemo. En emonego bed ni ywakne, emonego bed ni kwaye, ma en emonego bed ni lame, la'allakum tattaqun, mondo mi uluor Ruoth Nyasaye luor makende. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, en Ruoth Nyasaye mopedhonu piny mobedo kaka par. Ruoth Nyasaye emopedho pinyni mobedo kaka par. Wasamaa binaa, basto keto polo obedo kaka wi got, kaka wi ot. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi, basto ooro koth koa e polo. Fa akhraja bihi minas thamarati, bas kodh cha kosechwe koa e polo, ogolo kuom kodhno ero olemo ma ji chamo. Yani Ruoth Nyasaye oketnwa polo kaka wi ot. Basto okelonwa boche ewi polo kanyo ero. Basto bang' kosetimo kamano, okelo koth ma koth ochwe. Bang' koth osechwe, ogolo ei kodh cha thamarati rizqan lakum. Ogolo ei kodh cha olembe madongo dongo mondo mi obed kaka riziki magu muchame wang' piny kar ka. Ng'ato kodh cha ochwe, koth ochwe piny e gweng' moro achiel. Gweng'ni e en lo achiel. Iyudo ka gweng'ni koth kochwe, oduma owuok e lo, oduma manyocha gipidho, bel owuok e lo, moko rabolo ti kanyo ero, mana koth achiel cha okelo golo rabolo mabeyo beyo, koth achiel cha ogolo golo bel, koth achiel cha ogolo golo olemo madongo dongo, koth achiel cha ogolo muogo, koth achiel cha ogolo rabuon, koth achiel cha ogolo gik mabeyo beyo ma ji konyore go. Ma teko mar Ruoth Nyasaye. Koro omiyo wan jo-Islam onego bed ni walamo, ma Nyasaye onego bed ni walamo, Nyasaye maratiro machal kama, ma kopo ni idwaro mondo oketnwa koth to okelnwa koth. Seche ma ji dhi ewi got dhi lamo koth, ilamo Ruoth Nyasaye achiel mondo okelne ji koth. Ka koth onge ji ywak, le tho, dhok mwapidho tho, jamni tho, rombe tho, diek tho, lakini kuwa koth Nyasaye osekelo ne ji orume wang' piny kar kokelo ne ji koth, jamni yudo lum machamo, jomoko yudo kaka dang' pi mamodho nikech kuonde moko be onge kata nam. Moko yudo kaka pi madang' modhi. Ruoth Nyasaye nigo huruma kod chwech mage wang' piny kar ka. Mama ema kopo ni okelo koth to koth kelo olembe ma tofauti tofauti mondo mopogore opogore mondo mi joka dhano obed gi gik ma gichamo kata gik ma gitimo e wang' piny kar kae. Inyalo dhi e gwenge mamoko ma gweng' otwo sana. Ipenjo jogi to chiemo nade? Jogi to dak nade? Lakini kidhi e utegi gin gi chiemo, gichiemo maber. Iyudo ka ng'ato biro kata golemo ma pok inenoga, kendo mano e ngima ma gidak godo, gihero chiemo go zaidi. Ma magi gik Ruoth Nyasaye kaka Nyasaye oketogi ni ng'ato ng'ato e ngimane e wang' piny kar ka. Mago ngima duto mopogore opogore gi gin ngima moa mana kuom Ruoth Nyasaye. Rizqan lakum. Fala tajalu lillahi andadan. Kik ulam Ruoth Nyasaye gi Nyasaye moro, kik ulame gi yiende, kik ulame gi jonabi, kik ulame gi joote. Wa antum ta'lamun, kapo ni ung'eyo. Nikech joote ok nyal timo gik machal kamagi, mak mana Ruoth Nyasaye manyalo timo gik machal kamagi. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ma emomiyo achiel kuom jogo modhi matut e din mar Islam iluongo ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kwe gi gweth mar Ruoth Nyasaye odhi kuome, wachonwa niya, Al-khaliqu li hadhihi al-ashya, jalno mochweyo gigi duto te mwawacho, huwa mustahiqu lil ibada, en monego bed ni lame. Jalno mochweyo nam, mochweyo olembegi, mokelo nyaka kodhegi, mokelo nyaka pigegi duto, kelo aochegi, aochegi kadho nyaka kamoro amora, irrigation mang'eny otimore e pigni, otimore e gweng'ni, e pinyni, ma ji oyudo nyaka alode mang'eny, ma jalni ema onego bed ni lamo. Lakini kopo ni idwa lamo Nyasaye mopogore gi en, kara in achiel kuom jogo makwedo kwedo manono, in achiel kuom yien mar mach chieng' giko piny. Wa anwau al-ibadati allati amara Allahu biha mithlu islam wal iman. Achiel kuom chike ma Ruoth Nyasaye oketo nyaka lame godo ni nyaka ibed ja-Islam. Bang' kiseng'eye kaka en, gi teko mare, gi kaka en kaka gi gweth ma mage wang' piny kar ka, koro achiel kuom chike moketo ni nyaka to ibed ja-Islam. Wal iman, bas tibedo gi yie motegno. Wal ihsan, bas tilame ka gima oneni, to koponi ka gima inene, to kaponi ok inene to ing'e ni Ruoth Nyasaye neni. Ihsan an ta'budu Allaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Islam, ihsan ni kwamba ilam Ruoth Nyasaye ka gima inene, to kaponi ok inene to ing'e ni Ruoth Nyasaye neni. Wa minhu dua, achiel kuom lamo Ruoth Nyasaye en kwayo. Wal khawf, kod luoro Ruoth Nyasaye. Wal rajau, kod bedo gi geno kuom Ruoth Nyasaye. Wa tawakkulu, kod bedo gi tero lemb geno kuom Ruoth Nyasaye. Wa raghbatun, kendo bedo gi mor gi hera maduong' kuom Ruoth Nyasaye, kendo bedo gi luoro kuom Ruoth Nyasaye be. Wal khushu'i, bedo gi luoro maduong' kuom Ruoth Nyasaye, iluor kik iluor ng'ato ang'ata wang' piny ka, mak mana ni iluor Ruoth Nyasaye. Wal inaba, ibed ng'at ma pile ka pile dok kuom Ruoth Nyasaye ka kwa Ruoth Nyasaye. Wal isti'anatu, onego bed ni kwayo Ruoth Nyasaye konyruok mondo Ruoth Nyasaye okonyi. Wal isti'adhatu, kendo onego bed ni kwayo Ruoth Nyasaye mondo mi Ruoth Nyasaye oketi mabor gi jochiende. Wal istighathatu adhabu, kichinjo chinji gi nying mar Ruoth Nyasaye, kendo kikwayo tikwa Ruoth Nyasaye, kitimo gigi tim gi Ruoth Nyasaye kaka Ruoth Nyasaye dwaro. Achiel kuom gi Ruoth Nyasaye wacho niya, wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kidhi lamo nyaka imany kar lemo milamie gi ratiro, ma ok en kar lamo moro mak mana ni muskiti en kar lamo mar Ruoth Nyasaye. Masajida lillahi, muskiti maneno wang' piny kar ka te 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 gin muskite mag Ruoth Nyasaye. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, kik ilam Ruoth Nyasaye e od gi Nyasaye moro e od ma od Ruoth Nyasaye. Yani od lamo mar Ruoth Nyasaye kik iter sanamu e iye, kik iter picha mar Muhammad e iye, kik iter picha mar Yesu e iye, kik iter picha mar joote moko mopogore go e iye ni dhi lamo. Od Ruoth Nyasaye ilame Ruoth Nyasaye kende, ok kete sanambe, ok kete gik moko maricho richo ma Ruoth Nyasaye ok dwa e din mare mar Islam. Faman sarafa minha shay'an lighayri Llahi fahuwa mushrikun kafirun. To ng'at ma odhi lamo Nyasaye moro ei od Ruoth Nyasaye, otero kata picha moro mar Maria e od Ruoth Nyasaye, nodhi lamo Maria, kata odhi lamo Yesu, kata odhi lamo Muhammad, mani en ng'ani en mushrikina kata jakafiri, nikech ok en ng'at ma ochomo yo kuom lamo Ruoth Nyasaye. Od Ruoth Nyasaye iwene en owuon, ok ketie picha mar dhano, ok ketie picha mar jaote, ok ketie picha mar dhiang', ok ketie picha mar Muhammad, ni koro ka lembi chopo aa. Od Ruoth Nyasaye dong' koler kaka od Ruoth Nyasaye, to idhi kidhi tidhi king'e ni iketo singo kuom Ruoth Nyasaye, ma kiket chunyi ni nyaka kipich ikadhi e picha moro kokilam Ruoth Nyasaye, mano ichal ka mushrikina kata jakafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara. Ruoth Nyasaye nyiso wach ni e buk mar Quran niya, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara, jalno mabolamo Ruoth Nyasaye gi Nyasaye moro, la burhana lahu, ng'ani onge gi gweth moro amora kuome. Fa innama hisabuhu inda rabbihi, ng'ani kwan mar nitie mbele mar Ruoth Nyasache, kwan marach. Innahu la yuflihul kafirun, kendo bed kong'eyo ni gin achiel kuom jogo ma jokafiri, to jokafiri ok nobed gi, ok nifaulu mbele Ruoth Nyasaye. Yani seche milamo Ruoth Nyasaye gi Maria, seche milamo Ruoth Nyasaye gi Yesu, seche milamo Ruoth Nyasaye gi yien, seche milamo Ruoth Nyasaye gi Muhammad, iriwe gi kanyakla achiel gi chwech ma mare, Ruoth Nyasaye wacho ni innahu la yuflihu kafirun, ibed king'e ni achiel kuom jogo ma jokafiri, ma kata ibak mana kondhi maduong', ibak mana kanzu maduong', ilem gi msuma 100, ilem gang'o, lakini ing'e ni in achiel kuom jogo malamo Nyasaye gi mibadhi. Ok onego bed ni ilamo Ruoth Nyasaye gi yo machal kamano. Ruoth Nyasaye lame kaka en owuon, ikwaye kaka en owuon, en gi malaikni moluori mabiro tero ne wach to ng'ise kaka iwacho. Nok ng'ise nok ong'eyo, ong'eyo kabisa ni iwacho machal kama, lakini malaikni tero ni wach kuom Ruoth Nyasaye kaka itemo kwaye. Lakini Muhammad ok terni wach kuom Ruoth Nyasaye, Yesu ok terni wach kuom Nyasaye, kata Maria ok nyal terni wach kuom Ruoth Nyasaye. Koro lam Ruoth Nyasaye achiel kende, kendo tho kiponi in achiel kuom jogo malamo Ruoth Nyasaye ayanga. Fil hadith du'a ul mukhul ibada. Achiel kuom gik manyisowa lamo Ruoth Nyasaye kada wakwa Ruoth Nyasaye ni wacho ni wabed gi kwayo. Iluongo ni dua gi lemo. Kwayo en achiel kuom akili mar ibada. Ma seche misewe timo richo, onego bed ni kwa Ruoth Nyasaye, dok Ruoth Nyasaye wa taabudu wahdahu, ilame kend ende en owuon, ma kilame gi seche mamoko. Ruoth Nyasaye ok telnwa, wabed jogo malame gi ratiro kaka en owuon odwaro. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rrugën.